E weche mamoko en ni rowere e kaunti ma Migori dwaro mondo mi piny owacho mar kaunti ma Migori onywangi e telo koda ka chenro mag dongruok. Rowere go wacho ni nyaka ne loch gwenge bi pok gineno ka ikawo pachgi e weche mag dongruok, ka bende kata mana chik mar ojende mong'ere kaka youth policy pok ochako tiyo e kaunti no. Ojende go wacho ni ok ginyal dhi nyime kodgi ka gikwecho ka piny owacho mar kaunti no to nego jolgi e dongruok mopogore opogore moting'o koda ka chiwo negi tije. Tafadhali tulikuwa tunaomba wakumbukwe kidogo waweze kuelimishwa na kupewa ujumbe ambao utawasaidia, na pia tuweze kufahamishwa kwamba saizi kazi za kiofisi zimepungua, lakini kazi za kujitegemea zinaweza kusaidia zaidi kwa maisha yetu. Wan kaka ojende mondo walos yo moriere mwanyalo wuoyogo, wanyalo gogo mbaka gi sirikal. Chien kacha kanung'iyo ojende ne kane dwaro haki magi ne gidhiye barabara gi andamana gitimo timbe maricho. Sani kaka ojende wasewuok e mano, wadwani jatelo ka jatelo nyaka wabed gi mesa mondo wamiye pachwa. Wawinjre ni to weche mage ma jok matindo dwaro mondo mi obed incorporated a county integrated development plan. Kae mano to wadhiye annual development plan makoro gibro yudo niya gik machalo yudo tije, gik machalo kaka innovation. Ka wasewuoyo to wakama gi gimoro mwanyalo wuoyo gi county government gi the county assembly mondo wane ni to ere kaka ginyalo piko gigo e county development plan mondo mi jok matindo bi oyude thuolo ma gimbe gi benefit koa kuom gima